Wadhi mbele nyakwar Mgajwang' jotelo maketo piny owacho tesre kotelnegi kod jatend Wiper Kalonzo Musyoka kod jatend DAP-K Eugene Wamalwa oseyo sirikal ewi dwaro mar duoko e od bura moko kuom osuru mane jokenya okwede paro mar chik omenda magana 224. Ka giloso e kaunti ma West Pokot, jotelogo koni okang' ma kamano dhi medo hinyo jokenya ma osebedo ka ywago pek mar ngima. Giluwo ni kaka jotelo ok gibi yie ne sirikal dhir chike moko mamedo kelo pek ne oganda. Ala kuongeza ushuru, ushuru uendelee. Vijana Gen Z walikuja, wanakumbuka Eugene, tulikuwa ukisema Zakayo amekatalia kwa mti na mti utakatwa. Vijana walikata branches, matawi. Serikali ya Kenya Kwanza inataka kurudisha ile ushuru ilikuwa imetolewa na vijana Gen Z. Hiyo bill ikatupiliwa mbali na rais, na waomba waheshimiwa wabunge, sababu mambo haya bwana Mbadi ako anayaleta bungeni. Sisi ambao tuko kwa upinzani, kati kazi yetu ni siasa. Kwa hivyo usije ukasimama hapa ujaribu kunifuga mdomo, na wewe pia umepiga siasa kwa Ati badala ya miaka 5, miaka 7, Wakenya wanauliza jameni, Apostle, ombea Kenya ili Mungu awaelekeze roho zao. Wakenya wataki hiyo upuzi. Niko kanisani, upuzi ati wa kusema uongeze hata siku moja.